Chiegni kendo nyakwar Mgajwang' wadhi mbele gi weche manyien. Jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho oket nengo mar somo obed mayot ne jonyuol ka giywak ni nitiere nyithindo mathoth ma pod bedo kod pek e yudo somo e kaunti ma Migori nikech nengo mamalo mar somo. Jonyuol go ne lose e kinde romo gi riwruok mar Lawi Jaoko Foundation ma ochiwore mar siro somb jopuonjre e Nyatike. Jafwambo marwa Joe Juma nitiere kod ler. Kata bed yudo somo en ratiro mar nyathi ka nyathi e piny Kenya, pod nitiere kwan jopuonje mathoth ma yudo pek e yudo somo ka moko bende kowe skul gi e kore nikech nengo malo mar somo e pacho kae. Moko kuom jonyuol mag ogego mag Nyatike ma oriko ne owuoyo e kinde romo kod moko kuom jokanyo mar riwruogno mar Lawi Ooko Foundation, riwruok ma osebedo ka jolo somb jopuonjre, wacho ni gisebedo kod pek e siro somb nyithindgi ka bende koro gikwayo piny owacho mondo koro omed omenda mar basari. Ng'ama tiyo no, obed MCA kata mbunge kata mana gavana, to ok iyude. Kitero kwayo mi filo form, to ka jom komiti moyiergo ka gidhi gibedo ni ma nyocha ok ng'atwa, koro gitiyo gi jok mane ng'atgi. Nyalo onge lweta, sani an gi jo form, ja form 4 gi ja form 3 gi ja form 2. Achiel kuom jotaa chenrogo mag Lawi Joko Foundation Dickens Owuor wacho ni kwan jopuonje mathoth osebedo kod pek e yudo somo ka bende owacho ni ka okalo kuom riwruogni maromo jopuonje 150 koro osejol e yor basari. Nyaka nyochakre e dwe mar ariyo higani, osebet kokonyo nyithindo hasa hasa e weche mag somo. Nyatike wan gi pek mar somo nikech pesa mikelo e Nyatike tin. Kik obed ni onyalo konya kenda, onyalo konyo ng'ato ang'ata ma onyalo bedo gi sida. James Ouko Ng'ola ma en janyuol mogego mag od kwach e sub county ma Nyatike wacho ni rem mar piny owacho mar oro omenda mar somo ne skunde wang' sa osethiro somb nyithindgi e sikunde. To pesago ok donji e wang' sa machun japuonj kata jopuonj mag sikundego or nyithindo dala mondo odhi omany pesa. Koro miyo jopuonj bedo ga gi pek. Koro jonyuol moko kawo jopuonj ni joma richo, to jopuonj ok timre nade? Ok giricho. Mak mana nikech sikul bende dwaro ang'o? Dwaro pesa. Komachielo jonyuol mawuok e gwenge mag Ongoche e sub county ma Nyatike ywago bor mar sikul kama nyithindgi koro some ka giwacho ni bor mar sikul oserocho somb nyithindgi mathoth. Sekondari wan go mabor Nyandema. Kuom nyathi ma nyako, nyathi wuok saa 11. Nyathi dhi kende e sikul Nyandema. Nyathino nyalo yudo sida, inyal repe, inyal nege. Koro a wakwayo sirikal ng'inwa Ongoche primary school mondo oloknwa secondary school. Nyako en delegates, ok en ng'ama otegno. Be ok onyal wuotho kende kodhi miles mabor kaka Nyandema. Nyathi nyalo mako ich ka sani pok oromo nikech odiye tie bungu gokinyi saa 11:30. George Juma, Ramogi TV, Migori.